Mar mibadhi kaontis wadwani wakaw pach jopiny achiel ariyo mondo ginyiswa ni to gin to pach gichalo nade, gin gi mibadhi mage magineno ka osebedo kadhi nyime yo moko winjore kaontis kata obedo ni kaontis nokel mondo mi ochwal dongruok kata okel kony ne japiny machiegni ahinya. Bro chako kodi king'iyo kamera chak na gi nying mondo nyisa ni kaka jadak ma Kisumu kaunti, king'iyo kaunti ma Kisumu gin mibadhi mage ma osebedo kadhi nyime minyalo kwano makaber to winjo be ni jotelo manie level mopogore opogore e kaunti ni nyalo loko mondo mi kaunti ni odongre kaka owinjore. Kamano ani luonga ni Jojabo ajatimo ala Kisumu ka mibadhi ng'eny sektor mopogore opogore mana kaka otimore e kaunti kaka otimore national government. En adieri makende ni noyier jotendwa mondo mi nokonywa, mondo mi noyier jotelogi mondo mi okony jopiny. En ni sama noyieri nitie sekta ka sekta monego bed ni kete kaka wan joma youth sani, nitie gik monego bed ni imiyowa ni mondo watim ne joma ne wayiero. Koro kapo ni ok gitimonwa gik mane giwacho sama ne gi campaign mondo mi nowatim, kochopo sani ka ok gitimonwagi, mago waluongo ni gin mibadhi. Nikech samoro iyudo ka samoro nwayiero ng'ato iyudo ka wedege masani keto mbele. In fact kendo loch masani madhi sani ni ka jatelo telo kamoro wedege mong'iyo molo joma moko. Koyudo ka samoro joma ni officials kuondego en wat jatelo, kokin jawat jatelo ok inyal yudo tich be kuonde kata iba apply machalo nade. Youth mang'eny olewo kuondegi go bok mag tiegruok mag colleges mag universities, to ka gidhi malo kucho gi apply yudo service maber mandike gi kuonde monego bed ni gitiyo kalingana gi tese ma gin godo. Nikech mibadhi momako jok manoyier ma jotelo mamekwa, ng'ato telo to manyo mana nyathi watne moro manodhi chiko skul ema dwano mi tich mondo mi oti. To ne joma moko kaka yudhe mamoko ka wan go kamae samoro idhi nikech wati onge kanyo ma jatelo, ibo ndap ni kori tamie nafas no kinyalo yudo nikech okin wat kanyo. Koro magi waluongo ni mibadhi. Achiel kuom mago kendo ibodo ka samoro kuonde mwati e town kuonde gi tijin tim mawuok e county wakaka samoro ute manokelo sane ma michulo mabechgi yot michulo migero iwacho ni tije gi miyo yudhe mondo temgi. Seche ma tije gi koro biro kaka sani kori gedo, kaka sani wan gi moro gero piny ka makasembo, en iyudo ka samoro kidhi kuni bedo ka jok matiyo kanyo gin mana wede jotele jogi go ema giyiero gi miyo tije mag kuondego. Common man kata youths mane mathagore matindo tindo mago biashara matindo tindo gin ok yudo tijego. Kidhi kuno inyisi ni tich no onge. Koyudo ka ng'eny jowagi gihinyore, emomiyo Kisumu ka yudo ka sani kuo bedo mang'eny, igo ji ukinyi left and right nikech tich gionge godo, gima ji timo onge. Koro mae mamiyo nyiso ni kata mana ka tije monego bed onego bed ni tiyo, to jotelo ma wan godo tijgi malong'o onego bed ni youth ma wantiere godo onego ging'e ni joma mano timonwa campaign gi gin tije mane monego wamigi. Ok onego bed ni waluwo bang'gi pile pile ni ka gibiro to walawo mana bang'gi pile pile. Onego gimiwa tich mondo wati, mondo mi kik walaw wang' jogi koni gi koni. Tijego ka de gimiyo youth ma watiyogi to jogo biro kobedo kool maka ko ng'ato gotieno biro tame. Sani iyudo ka Kisumu ka insecurity kirach kabisa. Omiyo an mane gima dawachi ni at least jotelo mane wayiero e Kisumu County gimany yo moro ma ginyalo biro go mondo yudhewa mag Kisumu County ka oyud tich, mondo jogo wek go minewa matindo mawuok kamanyo kod machielo ariyo adegi, mondo mi jiwo duto mantie county yudhe yud tich maber. Mibadhi no e gima watamore kendo wan wakome Kisumu County ka en kama ber kabisa, mae kama wamenye mibadhi wuok e Kisumu ka. Ji ondik kaka ji ondik ni machalre te. Erokamano. Machiegni chungi ka. Akwayo Nyasaye oganda duto te manie Kisumu County ni ngima ma wantie sani to tek. Piny omoko gi ji kaka yud kaka ginyalo konyore onge. Kijende onge tich ma ginyalo timo. Wan mana jojua kali. Jajua kali mariambo tuk kata mariambo pikipiki. Nigi chandruok nikech kata kuonde ma gitie maber bende onge. Nikech sirkal manwa yiero kata mana country manwa yiero, jogo manwa yiero monego telnwa ok nyal telonwa nikech kata wachwa ok ginyal winjo. Onge ng'ama nyalo dewa common man ma jo ohala mar aswekra, kata ng'ama ong'e kuma entie bende onge. Jotelo manwa yiero ok ong'e kuma gintie, kata mana yudhe ok ging'e kuma intie. Magi endie makelo tabu kendo kelo ni ji chandruok e Kisumu County kama tamre gi nono. Nikech kata kisetimo tiji moro matindo kidok e odi tiyudo ka ng'ato riti e bath ndara, to wang' no mai maniseyudo matin gisebedo ka gimayo mine kijende, iyudo ka ng'ato tongo tieno nikech onge ng'ama nyalo kata mana mondo wuok kodgi
kata mana sirkal ma wan e bwoye bende ok nyal ng'eyo ni kijende nigi chandruok. Miyo wantie wayuak, to wayuak ne jotendwa mane wayiero, councillors mane wayiero, country rep mane wayiero ok nyal wuoyo kata gi raia mondo mi ging'e ni raia nigi chandruok machalo nade. Miya akwayo ni Nyasaye mondo odonji chuny ogandawa manitie Kisumu kaachiel gi jotendwa mondo ging'e ni joma noyierogi ni mondo gitelnegi, gibolo giweyo ma kata ng'ama konyogi, kata ka wacho muok matek makoro ji dwaro kony kaka tong' gikonyre, kata ng'ama lu bang'gi, kata ng'ama swek kodgi onge, ni gin gichung' makar kendgi. Ineno kaka gik moko timore ma ok beyo. Mae ma wakwayo ni ka Nyasaye nyalo donjo e chunygi, to mondo ging'e oganda manoyierogi mondo giyud kaka ginyalo konyogi, mondo mi wayud chiembwa ma pile pile. Jatend EACC mochung' ne nono mibadhi madhi nyime kaontis nyoro nowacho ni Kisumu kaonti kaendi en achiel kuom kuondego ma mibadhi mar lo miyako nie malo, kaachiel kod jogo matiyo kod obok ma bandia e yudo tije ni malo sana, gin ji maromo 170,000. Ma inyalo wacho kaka jadak ma Kisumu, bende en gino mahinyo kaka oganda? Kendo magi gik mahinyowa mamiyo wadok chien, nikech ng'ama odhi sikul mosomo maber ok nyal yudo gima timo. Koro ka jomoko moko dhi kata sikul nyaka wang' dhi ti tijno, to odhi tiyo tijno nikech ne ng'ato soe maonge ng'at moro, onge obokene moro mane odhigo malong'o. Koro mieno nyalo tiyo atiya kaka odwaro nikech onge gimochune, nikech en noseyudo gimotimo. Nikech jogo modhi sikul man gi certificate ok nyal yudo tich, nikech gima mone yudo tich nikech nitie wuod ng'ato moro ma ng'ato ng'e ng'ato, ng'ama ong'ene ma wang' nosoye gino to kendo ma wang' nomi gino. To jogo mosomo manyalo ng'eyo kaka oganda nigi chandruok, mano ne gibolo ma giweyo. Wach lo to bende anyalo wacho ni yore mag lo nitie Kisumu ka. Jotelo ge mong'eyo gin be ma ginyalo yudogi. In raia kata kidwaro gimoro kaka inyalo yudo nyalo bedo matek, nikech onge ng'ama wang' nokonyi ng'ato ma common man ma onge ng'ama ong'eyo. Ging'e mana jogegi ma girwako e sekta go, to yudo gik ma gidwarogo. Koro wan wadong' kamano. Koro akwayo ni weche mag mibadhi to kaunti ma wantie, gavana marwa mondo ong'iye weche mag mibadhi, nikech mano be mayudo koteko loso. Jaduong' wakwayo ni weche mag mibadhi gi midonje motegno mondo olosre, mondo mi wayud kaka wanyalo konyore e bwo Kisumu kaunti ka. Mana kamano Cleophas, mago moko kuom duol mag jodak ma Kisumu ka giwinjo ka gikwano moko kuom weche mahinyogi e kaunti ma Kisumu kaendi, ma gineno ni mago biro kalure kod mibadhi mag kaontis kotenore kod weche tije. Kaka nyocha kan jatend EACC wuoyo, ne oyango ni Kisumu kaunti kaendi en achiel kuom kaontis go ma bende inone weche mag mibadhi, ka bende noyudo ni Kisumu kaendi otelo e weche mag mibadhi mag yako lobe, kaachiel kod jogo ma bende tiyo kod otese mabandia e yudo tije, kendo kwan jogo ne oyango ni gin kwan joma romo 170,000. Magi e weche ma bende onyonore kaendi, koken ni jotelo mag kaunti winjo ywak jopiny, to wageno ni gibiro luwo magi mondo ging'e ni to gitieko mibadhi jopiny oyudo konyruok koso nang'o. Ka ok kamano, taduoko ni studio Cleophas. Agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo, itwak gi jopiny yo makare, wawinjo pachgi kaachiel koda ka duondgi kotenore kod twak man go okinyi ma kawuono, to mago kwan mabuogo oganda ahinya. Iwacho ni jok mayudo tich gi otese mabandia 120,000, thoth ahinya to jok moko gi tich man gotese mag adier.